Obila mag okwach kich Mombasa ondhiyo containers adek mane kod tons 75 mag lowo mokikore gi Kopa mane oseketi meli e wath ma Mombasa ka ichano tergi e piny mar China e tok chik. Kane oloso gi jofwamb weche e wath ma Mombasa bang' meko mag containers go, apisa maduong' mochung' ne golo mwandugo manie lowo kadho wadh nam chumbi Paul Karume okoni oboke mane otigodo e temo chwalo mwandugo e piny mar China ne lero ni giting'o manganese ma ok Kopa kaka ne oyudi. Okoni nonro dhi nyime mar yango kama ne mwandugo golie ka bende olero ni ginono kambi mar Steven Rock Limited ma ema ne oyangi kaka kambi mane ogolo mwandugo e pachoka katero piny mar China. They had already declared that they were exporting manganese, but we have already opened some containers here, and preliminary investigations has shown that the mineral declared for export was not manganese, and we can see there is, among other minerals, there is copper. It's evidence that there is copper in these two containers, and we expect to see copper also in the third container. We have seen that copper ore has been ground into powder and some pellets, and some other investigation is going to be carried out. Some assay are going to be carried out to find out the percentage content of copper ore.